e kambino dwaro mondo piny owacho konygi yudo chudo mage mag niang' mane gichwalo ne kambino. Maendi biro bang' jaket mwandu masani koro tayo kambino yor Kodesa yango ni en ok ong'eyo weche mag gope ma kambino nosebedo godo kane pok oket kambino ayanga e lwete kod piny owacho. Jafwambo marwa George Juma nigi ler mar wachni. Kambi rego niang' mar Sony ne piny owacho keto ayanga e lwet jaket mwandu Busia Industry e yor Kodesa tarik 10 mar dweni. Okang' mar deso kambi mar Sony osebiro kakelo paro mopogore opogore kawuok kuom jokanyo e sektano mar pur mar niang'. Kambi mar Sony odese kinde mamoko kuom jopur, jotich kod ji mamoko maende timo ohala kod kambi mar Sony pod bandho omenda kata sukari kawuok kuom kambini. Jatend migawo mar pur e pacho kae Mutahi Kagwe motelo chenro mar deso kembego mag niang' mag piny owacho ne olero ni gope mag jopur kaachiel kod jotich idhi chul kod piny owacho. Penjo maduong' en ni gope mag jo ohala mag sukari kod contractors maende uso niang' ne kambino mar Sony ma pod bandho kambini to ng'a makoro dhi chulo. Gimiyo proforma invoice mondo wachul sukari. Achulo sukari maromo 11,340,000 an gi documents ga mana wuotho godo. Koro kogi classless or Saturday to onje ni kambi ong'iew gi jomoko. Koro kane wawinjo ka jogo ng'iew kambi to ne giwacho ni gin gi kia joma ne ng'iew sukari, gin gi mana jotich to kod farmers. Koro wan wapenjore ka wan nikech an wuon bank nomiya 5,500,000. Sirikal ma nitiere mondo owachnwa malong'o ni to pesa wa ma wasetiyo to ng'ano madhi chulo to nego chule mapiyo nikech tich to nego bed ni dhi mbele. Tich sani ochung' mana nikech pesa pok ochulwa maditong' watim godo yorewa ma pile pile. Jogo mayande kambi mar Sony omiyo rak mar uso negi niang' to pok oyudo chudo margi kuom niang' mane gimiyo kambini. Gin moko kuom ji ma nyaka sani koro chunygi omok bang' kambini koro keti e lwet jaket mwandu e yorno mar Kodesa. Idhi peya gari, idhi kawo oda, koro akwa sirikal ni wasabire Sony ka to onge duoko minyisowa maber ni sukari wadhi yudo aidha idhi duoknwa pesa wa. Ma wawuoyo kodu ne jogi magin wan kod tabu nikech jowa nigi loan, jowa nigi gope mag kawo kar mafuta, wan gi gope mag jotich mag fortnight mokalo mano onego bed ni wasechulogi to pok wachulo. Wan bende kaka joma chiemo kaka wachiem onge. Koro kaka contractors poko ochulwa, gima duong' ahinya mwadwaro en ni mondo ochulwa pesa. Nikech kaka ne wawuoyo, iyudo kinyisowa ni mondo wadhi mbele gi tich kuom jok manyalo. To onge kaka inyalo dhi mbele gi tich ka pesa ionge godo. Koro ka ginyalo miyowa pesa to tich nyalo dhi mbele. Ruoth mane osedhi e rutaya John Manyala ben achiel kuom jogo eko mane kambini mar Sony ne omiyo rak mar uso negi niang' wach ni nyaka sani onge ng'at ma oseketo gi ler ka utende kod gopegi ma kambini mar Sony koro pon tiere godo. Invoice wa mar dwe mar 4 manorumo tarik 30 pok ochul nyaka sani. Wate wasetiyo kendo tarik 1 nyaka tarik 10 dwe mar 5 bende pok ochul to lokruok obede kambi. Komi kambi ng'amo kawe manyien. Ma ema koro ne wabiro mondo mi wawuo gi management mondo mi onyiswa ni ichulowa karang'o. Tarik 1 bende fortnight manyien ma pok orumo ni ng'amba dhi chulowa. Telo manyien mar kambi mar Sony ne oyango ni ok ginyal singo chulo gope ma kambini obedo godo kapok ne gikawo kambini ayanga kawuok kuom piny owacho. I cannot promise you anything which is the past. You can ask me anything from today to upwards. Anything ambayo imepitwa, hiyo sasa ni wale ambao walikuwa watashughulika nayo. Mimi nishughulike kuanzia sasa. Yule ataleta mio yake kuanzia sasa, anidai pesa yake kwa hiyo muda siku 7. Gima sani odong' ne jogo ma kambi mar Sony pod nitie kod gopegi en mana bedo kod geno ni dhi chulgi gopegi. George Juma, Ramogi TV, Migori. Jagoro mongirore migawo mar arita kwe Dr. Raymond Omolo kone jo bodaboda mondo yie oti machiegni kod sirikal e nyayo lwasi